Nyakwarum gajong machiegni okang mar ariyo dakika na ariyo tok sa ariyo mar okinyi harwakine machiegni okinyi makawuono wagoyo mbaka kaluwore kod siema mabende duol mochung'ne kedo kod weche mibadhi e pacho ka EACC osechiwo ne sirkande mag gwenge chutho mar tiyo gi omenda e yo makare, omenda mabende oket tenge mabende gibiro bedo ka gitiyo godo e kedo kod kodh El Nino. Ote mage neno asamgi antiere ka gi apisa mano ka duol mar EACC Solomon Atela. Asom ote mari Kalius Ang'enda iwacho ni ano nyango ne wang'eyo ni mibadhi e wach pango El Nino ne nyaka ne timre makata EACC golo siem to kayiem nono jogo sirkal oseyo gi ofuku. Haya wach makamani biro bedo ka iduoko kapo nono nosewo ofuku kata oyo. Festus Otieno iwacho ni en wach mabende makodhok jotendwa wuondo jopiny ni pesa onge mar timo dongruok sani mar geng'o hula kod yamo oyudore lep to mana mikwalo higa ka higa. Iwacho ni let nde. Ote machielo Lucas Senior iwacho ni why are the EACC only harsh on the county government alone, forgetting that national government is the most corrupt. Ero do nanyisi ni netago malito kinyi makawuono mana minyalo duoko mapiyo. Solomon Atela. Ero kamano Sharon. Jothurwa en adier ni ng'eny ji ok onge kod geno kod yie niwacho onge kod confidence in national kod county government. Makmani gima onego wawinjre kata wang'e ni county government and national government gin marwa. Waonge kod Kenya moro makiny. Omomiyo jok motelonwago waerogi kata ok waerogi nyaka wayude yo mondo wati kodgi. Ng'ato wacho ni omenda mar konyo El Nino ni ncho yud lep to onge pesa mar dongruok. Ok en adier nikech kinde duto migao ka migao ma sirkal nigi chenro to nwachako kwacho ni chik oyiene national government kod county government jok motelo kinde manitie wach moro mabiro timore manok gineno manok gipango kaka emergency relief fund chik oyienegi mondo gitim kamano. To chik no oyienegi mondo kanitie pesa kizungu wacho nyalo bedo reallocated to yienegi kech ok nyal yieni mondo jopiny otho nikech wach mondo kupango nikech pesa nise onge. Ere gima duong' konyo ngima koso weya ngima odhi nikech pesa nche onge. Wanyalo weyo loso ndara sani mondo wakony ngima. Mane magi sirkal maduong' kata matin timo sani e wach mosa wachnwa mar El Nino. Jomoko wacho ni osowa kaka migao mochung'ne mibadhi thurwa ka ofuko. Okang'eyo ni to gimomiyo oneno kamano en ang'o. Samoro ji okoyie maber ineno. Sirikal chalo mana family ma ji ng'eny. Obedo ni uchwanyoru matin okonyiso ni okunyal tiyo kanyakla. Sirikal migao ne ng'eny. EACC en achiel kod migao no. Emomiyo okwanyal wacho ni okonyal tiyo kod migao mar sirkal matin devolved government kod national government. Mano ok nyis ni okwanyal tiyo tichwa e yo madier makare kata yo mok nin kwaneno kwaegemea jomoko. Emomiyo anyalo wacho ni nyaka wawinjre awinja ni onge ng'ato manyalo chung' kende kata nyalo tiyo kende e sirikal. Mano en adier moko nyaka kod duonde mamoko. Emomiyo nyaka na penji ni kata na duonde kaka moko kaka judiciary gi bad migepe mamoko mag sirkal. Bende no ka gima gimiyo usier mano mar timo tich mar kedo kod mibadhi pacho. Sharon en penjo matek to yot matin. Nikech onge kaka EACC chik omiwa okwanyal yalo weche wakendwa. Nyaka watergi e judiciary. To king'iyo higni mokalo go judiciary osetemo matek
mondo gi konywa kata mondo gi ket gima kizungu wacho ni specialized courts mochung'ne weche mag mibadhi. Mano se konyo mang'eny ahinya. Kinde duto wan bende wan kod achiel kod committee miwacho ni court users mar judiciary. Wiwa kik wil ni national government ema choko omenda e thurwaka to gipogo ne ji. Kinde duto gisepogo EACC omenda moromo mondo mi giti tijgi maber. Mano ok nyis ni samoro onge samoro ma winjruok ok ber. To mano ka winjruok okethore, mano mana kaka nawacho, chalo mana kaka odi kata oda. Samoro winjruok onge batin. To konyiso ni koro un wasigu. Nyaka wayud mana thuolo mondo wabed piny kendo wawuo kwang'eyo niya wan duto watiyo ne jo Kenya. Emomiyo support kokalo kuom sirkal maduong', sirkende matindo kod migao mopogore mag sirkal ber. Kendo gima wakinde yuto watemo mondo wati kode maber. Manyaka sani di wach ni bad migepe mago mag sirkal, mano executive, judiciary, kanyakla koda, mano mongere kaka legislature, ineno ka siro weyo makare, mana kaka kisewacho. Gisiro weyo makare, Madam Sharon. EACC kata migao mochung'ne mibadhi marwa, wan watimo oversight body wa marwa en bunge. Kendo bang' dweche adek wadhi wakelo report. Gisemiyo wathuolo. Committee mar bunge mochung'ne weche wa. Judiciary, executive, legislature osekonyowa maber. To mano konyiso ni pod ok wanyal tiyo maber moloyo kaka wasetiyo mbele chien kanyo. Aparo ni thuolo nitie mondo wati maber gi gimigao duto mag sirkal. To Sharon yiena mondo wach gimoro ni koluwore kod weche mag mibadhi kik wawe wach ni ne sirkal kende. Kata japiny nigi tin. Nyaka watim matek mondo japiny to moloyo jok makonyo jopiny. Anyalo wacho ni civil society kik wawe wach ni ne sirkal kende. Nikech sama an duk, ng'at manyalo konda Sharon ni an duk en ng'at manena kwa chien. Mane ma jopiny kod civil society nyalo konyo. To kwa weyo sirkal kende, yot mondo samoro migao moko mag sirkal nyalo ninde tich. Omiyo kik wawe ni wawendu tiju tiuru. Ni mano maru, ting'en mar kila ng'ato. Erokamano ahinya. Ang'e ni sa ringo wadonge thuolo mar dakika 20 mar